tonde kata adek iye to ok obo wuok. Gin gi language moro niluongo ni jomayowe, jouwi. Jogi moko gimiyo lewni to goye koko kumi kumi, tano tano. Koro jamtumba en ng'at ma town ka ochandowa. To kata pod ochandowa, ok wanyal lose hope. Pod wabro wuoyo kodgi nikech nitie stall tie. Duncan gi ng'ato ang'ata man gi maonge stall. Ma Duncan to ang'e ni nigi stall. Gibi mondo kok wamiyogi stall to giduog e studio kata ginyis Joramogi ni ok wabedo allocated. To wach machako awacho, wan gi chandruok Kibuye. Ka kes manyoro joma nye tedo gin jok moa Uhuru Market. Jo Uhuru Market nwamiyo stall, gin gi stall Uhuru Market, gin gi stall Kibuye, pod wayie wamiyogi, mak mana ni ok wayie gibed oko. Jok ma Nikech Kibuye duong'. Erokamano ahinya. Kwacho ni ei Kibuye kanyo duong' to mano nyalo bedo adieri. Asewuotho ei Kibuye, waseneno konde mopogore opogore, sectors mopogore opogore mantiere kacha e chirono ma Kibuye. To oganda ahinya odiochieng' manyoro, ywak margi ne en mane? Ng'anyo mane wach kanyo nobago odiochieng' manyoro kane ochako okinyi kane pok iloso. Gino ma otimore kacha odiochieng' manyoro en kaluwore kod telo mar county koso en telo mar chiro. Nitie gimoro amora mane omuki odiochieng' manyoro to kane omukgi, okenge mage mane okaw? Bende uchoko pach jouso kata jo ohala e chiro ma Kibuye? Wachoko pach jo ohala. Wachoko pach jo ohala emomiyo ma nyo otimore nikech jo ohala nyo owuok te. Apani kanyo ukom.